Darasha. Erokamano Joyce. Sani mokwongo adwa ni mondo aduok jawinjo wa mowacho ni skunde olor. Skunde ok olor. Skul nitiere atie kar boarding no emoketo on hold. Ong'is jatend skul mondo los gik moko. Koro koloso to nyithindo dhi doka kaka ne en. En mani samora mora ma gimoro timore machalo kama. Nitie ng'ama nyaka inyre, nitie ng'ama nyaka losre. Koro koponi inyruok obiro kori to wadhi lamo Nyasaye mondo ikawe mayot to ing'e ni chutho gima wadwaro en safety mar nyathi. Joyce osetimore koda ne wadware koda ok ne wadware to osetimore sani skunde go oselor kendo kaka neno wabunge be wuok kode matek nyaka dhi chuno ni skul ka skul nyaka los gik machalo kama. Kata kamano koponi nitie gimoro motimore marach ma koro ikia kuma ichik gi nyathini chuni ni mondo koro iloki, gima wanyalo kwayo en niya, koponi nyathi oae skul moro mane intie boarding to koro lokne nikech in skul ma intie no boarding facility ne ber, kaw nyathini to kik iridne kuom entrance kaka uniform ang'o gini. Mae mwanyalo kwayo nikech oselor. Koda wadhi ng'iyo ni koro ng'i malong'o koda kik ong'i malong'o oselori. Koro koselore kama kikaw nyathini tero kama chalo ni ochuni ni nyaka obed e boarding to kwa skul mondo omi time mondo iikri. Koro kanye nikech samora mora ma gimoro timore nitie ng'ama nyaka inyre kendo nitie ng'ama nyaka gen. To kadok penjo mi penja ipenjo ni tang'o monego bed ni iloso ma sirikal ywakne ni. Mokwongo nitie gima sirikal dwaro sani ni site plan. Site plan mar skul onego bed ni skul ka skul ose deliver ne sirikal site plan mar skundi no kod kaka ode ni en kanye to lose gang'o. To ei site plan ka site plan kopo ni itero idhi yudo ka en facility kata en ot mok permanent tiyudo ka ogo dot e site plan ka. Koro site plan en gima skul ka skul nyaka deliver. Ko ki deliver to it means ni kaka iketo skul kendo iketo ute skundi kan ok ber. Mar ariyo nitie gimiluongo ni sanitation. Sanitation en kama choni nitie, kama kiang'o nitie, ler mar ka gi kaka iloso utegi. Kopo ni nitie ot migero ma wang' ne yot kata dhot iloso to dhot yawre ka donjo iye. Dhot onego bed ni yawre ka wuok oko. Koro kopo ni igedo chon to dhot iloso ka yawre donjo iye. Mateni kopo ni nitie gimoro to dhodni dino ne nyithindo. Koro onego bed ni loko dhodi obed ni yawre ka wuok oko. To sanitation chope ginadi onego bed ni cho achiel ka nyithindo manyiri, cho achiel serve nyithindo 25 ka nyithindo matindo. Cho achiel serve nyithindo 25, dhot achiel ok ni cho achiel, dhot achiel onego bed ni serve nyithindo 25. Koro kopo ni nitie gi nyithindo mang'eny to chope ma in go tin kasto nyithindo ma yawuoyi onego bed gi urinal. Koro in gi cho to gi urinal. Koro kopo ni magi nikech gedo kaka chon moro ne urinal ne onge kanitimo. Moro in gi mabati wang' ne yom, mabati tuch ne yom, mabati wuok godo yom. Koro onego bed ni such buildings gi kaka Darasha mano wang' ne nitie gi bao ni boarding section kendo mbele ka to ne ber kani ng'iye to no jaber kabisa. To toke kama nyithindo ninde to bao kendo bao motime wiring ma kadhiang' wiring owuothe ot owuothe bao sasa. To king'iyo to mbele ka ne ber kabisa nyaka gate kendo gate ber. Koro onego bed ni sanitation ber. Electric system onego bed ni kar user security kama onego bed ni Joyce nyaparo kamoro maka stima ng'eny tidhi ko stima odhi tidhi diyo to lwar cha. Nitie kaka koponi nyithine koponi ineno ka stima tetni tidhi diyo ka to lwar. Koponi en kama rach ma nyithindo ok nya chope, wiring system onego bed ni skul ka skul loso. Kasto fencing. Koro nitie fencing, sanitation, wiring system kata dho udi kod drishni to gi kaka drishni gi gin adi. Koro safety thothne gi nyithindo adi pa section. Nyithindo adi ma intie godo ka to distance ma kuom nyathi to gi machielo romo nade. Koro ma onego bed ni ondikne gi piny. En gima ondiki document ni nitie Joyce. Ma ok en gimoro ma wendo. En mani koro wira ma koro na achake. Kasto Joyce nitiere skunde moko ma kano register
registration certificate ne onge boarding onge boarding giloso bang'e boarding giloso bang'e koro ochopo sama koro in gi boarding to registration certificate ni ok wach mano koro nyaka lori mondo mi idogi ichak from health jo health obi e school moro in mana maber to certificate ni ok wach boarding koro chune ni nyaka lore kasti dhi duogo jo health obi o inspect skundi ong'e ni to kata pi adi water source in gi running water koso in gi tank iyudo pi from the roof koro nego beni iloro mondo jogi obi kasto jo quality assurance bo obi koro nenre ni jo quality assurance wang'e to dhi tiyo maber mine lor school kama en mani onego bed ni iketo kamoro ma kopo gikwayi pesa tidiyo to sound biro nikech pesa ma gikwayo ok tin Joyce asoya moro mondo mi ondik ni report Joyce gima kwayo sirikal gikedno gimoro mwanya bonyeza maka kubiro to keto ni ungisi ni wajua mkubwa lazima hii kazi ni mingi kabisa ili nukandike report hii report kwanza si create ni loophole moro makoro chun ni nyaka idisha out pesa unaona nikech magi mane dhi mbele jonyuol nyithindo biro nyithindo January chopo koro sirikal oketnwa kamoro mwanya bonyeza do watu skunda no kolor Joyce kiki ngene nti ana unge body koro onengo ket kamoro ne skunde gi in a way ma ja quality assurance kiko dhi ng'ata achiel to be kata gidhi ng'ata achiel koda gidhi ji adek koro dhi chuli ni i manage adek opek koro jo quality assurance ong'i